milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalime waningima wani mwandu ine mamidu. Ni janeno mar Lolwe TV, chunya majaga kora, ogo Nyasaye erokamano kuom okinyi maber ma Ruoth oloso mondo wachak warad kodi odiochieng' mar tich ariyo ni. Ang'eyo ni samoro iikori idwa wuok idhi kari mar tich, samoro idwa dhi kari mar ohandi, samoro idwa dhi e tijeni mopogore opogore. To we wago Nyasaye erokamano kuom okinyi maber mochako olosonwa mondo mi waradi. Ok en tekowa kata, kata riekowa mondo wayud okinyi machal kod ma, to en ng'uono mano ma Nyasaye otimo monego wago Nyasaye erokamano. Adhi wuoyo kodi janeno kuom wach matin ma Ruoth oseora kodo kod okinyi. We mondo mi asom ndiko kapok walamo Nyasaye. Muma madhi wuoye nie Mariko 10 matindo 46. Som koda janeno, Muma wacho niya, ne gichopo Jeriko kendo kane oyudo Yesu wo, kane oyudo Yesu owuok kuno gi jopuonjrene kod oganda maduong'. Jakwecho moro ma muofu nyinge Bartimeo, tiende ni wuod Timeo, ne oyudo obet e bath yo. Kane owinjo ni Yesu ja-Nazareth ema kadho, nochako kok kowacho niya, Yesu, wuod Daudi, kecha. Ji mang'eny nokwere ni mondo oling', to nomedo mana kok matek ni, Wuod Daudi, kecha. Yesu nochung' mowacho niya, Luongeuru obi ka. Eka ne giluonge muofuno ka giwachone ni, Hapi ber, chung' oluongi. Kuom mano, nobolo lawe kucha moa malo piyo kodhi ir Yesu. Yesu nopenje ni, Ere gima idwaro mondo atimni? Nodwoke ni, Japuonj, adwaro mondo achak anen kendo. Yesu nowachone niya, Dhiyo, yieni ema omiyo ichango. Gikanyono wenge ne oyepo mi oluwo bang' Yesu. Erokamano jawinjo, an janeno, an madwa wuoyo kodi gokinyi sani. Giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, awuod Ugenya, Ugunja e gweng' moro miluongo ni Hawuoto. Awuod Mama Mary Awino, mano Nyalego Kome Nyarabar, wuora jaduong' Peter Oganyo. Ajal mowar, ahero Yesu Kristo. Nyasaye notimona warruok mar chuny ka piny odong' koda kendo ka piny olewo koda to awuoro ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye noromo koda kaka najal malong'o to Nyasaye no noloka borwaka nanga. Omiyo ayudora kawuono gokinyi mondo mi awuo kodi. Alemo e kanisa mar Holy Home Church of Christ motelni kod wuora maluor ahinya Apostle Peter Chienga mano wuod Kagan e piny Homa Bay kod Bishop Leonard Odongo mano wuod Gemakala Kaudha. An japasta e kanisa ma Dandora phase 5 Joy Villa kanyo, kanyo kichope to ibro yuda, abro miyi namba be oringo piny mar TV ni kanyo king'iye to ibro yudo namba no wabro tudre kodi. We awuo kodi e wach matin ma Ruoth osemiya kod okinyi bang'e wabro lamo Nyasaye ka Ruoth obedo yaka korwa. Wach madhi wuoye kod okinyi janeno mar Lolwe TV en gima iluongo ni muofu. Mano e wach ma Ruoth oora mondo mi awuo kodo kodi kod kwinyi. Wachno ema samoro ibedo e kom, samoro ibet inena janeno, to nitie wach moro manyalo chando chunyi. Wacho ni kata obedo ni idhi maber janeno, kata obedo ni tiji dhi maber, kata obedo ni odi dhi maber, to nitiere wach moro mar muofu manyalo chando chunyi. Apako Yesu Simba ja Nazareth. Muma wacho ni nitiere kinde moko mane Yesu ja Nazareth nodhi kaka nojawuothoga pile. Muma wacho ni Yesu ne jawuothoga pile kendo ka nowuotho kamano noromo kod ji mopogore opogore. To chieng' moro achiel kane Yesu ne wuotho kod jopuonjrene noromo kod jal miluongo ni Bartimeo ma Otimeyo. Gima mora kod okinyi masani ni kara Yesu ja Nazareth onge ok itim appointment nikech ok awinjo kama Muma ni lero ni Bartimeo ma Otimeyo notimo appointment kod Yesu. Apako Rabi nikech Muma wacho niya nowuotho awuotha to sama nowuotho kane osetieko wuodhe kane odhi To yako po koyudore jal moro ma muofu miluongo ni Bartimeo, Mortimeo, apako rabi. Yesu jang'uono kendo Yesu en jal ma onge jal ma dapimego nikech jal jomoko madongo machalo daktarche madongo kata mana jotelo madongo gin jok ma kidwa neno to nyaka itim kodgi i book appointment. To gima mora kod Yesu ni onge appointment moro minyalo timo. Mimomiyo Yesu ora mondo mi awuo kodi. Kama ibedie no janeno, onge appointment mane itimo koda nan warad kodi e, e, e TV Lolwe. To Nyasaye ema, ema notimo connection mondo mi imond gokinyi sani, mondo mi iyaw TV ni, mondo mi iwinj gima Ruoth dwa wacho. Ok en tekoni kata ok en tekona mondo mi wayudre. Mano nyiso niya, Yesu ja Nazareth onge appointment. Apako rabio sana. Mumacho niya, ni seche mane Yesu notieko wuodhe kamano, nowuok odhi kod jopuonjrene. Yaka noyudre jal moro mane iluongo ni Bartimeo, Motimeyo. Mumacho ni Yesu kama nokalo to ume ne dong' ahinya kendo ji ne nyalo luwe mang'eny ahinya. E pinywa mar Kenya ka dapime kod Raila Odinga. En ng'e ni kama obire to iwinjo ka ji nyaka ji kog matek makata ng'at mane ni e ot nyalo nyiso ni nitie gima timore oko. Mano ema timore kod Yesu ja Nazareth bende. Mwacho ni seche ma nowuotho kamano, to ka notieko wuodhe, to yaka noyudre jal moro, Bartimeo ne ok nen, apako rabi, winja kanyo janeno. Mwacho niya, Bartimeo ne ok nen, be ne ok oneno Yesu, be umatino ne ok oneno. To gima nowi, no, ite ma ne winjo, apako sana. To mumacho niya, sama Bartimeo nowinjo mana uma moro, wacho ni nitiere gima timore. Apako Yesu simba. Nitiere gima timore, mano Bartimeo no oparo kod chunye kod kaluwore kod gima owinjo. Owacho ni nitiere gimoro matimore oko ka. Tadwa mondo mi anon. To seche mane Bartimeo ne temo mondo mi onon wachni, mondo mi ni to ang'o matimore? To nitie jomoko gima wuoro janeno mar Lolwe TV kod okinyi ni chandruogi nyalo bedo ohala ni ng'ato. Ywagruok mineno ikale e dier odino nyalo bedo ohala ni ng'ato. Tich mineno ikosono nyalo bedo ohala ni ng'ato. Ot mineno ni ongego isetemo mondo mi igerno, mano be nyalo bedo ohala ni ng'ato. Nikech nitiere gima timore, in iyudo chandruok, to nitie ng'ama faidika kokalo kuom chandruogino. Apako Yesu simba. Gimomiyo awacho ma janeno, Sama ne Bartimeo Motimeo nowinjo umb Yesu ja Nazareth, to sama nowinjo koko to Bartimeo nokok. To sama Bartimeo nokok kamano, to nitie jomoko mane nyalo duong'o wi Bartimeo kokone ni oyo ling' igo koko. Ijal ma kata Yesu ok nyal rado kodi. Ijal moro ma ionge gimoro maber. Be kata lewni mirwako Bartimeo ing'e ni en ng'at moro ma nirwako ni nanga. Koro kata noyiech kata ne nanga moro ma kite oselokore, en ne ok onyal ng'eyo. Apako rabi. Koro jogi ne wacho ni Bartimeo to ok owinjore mondo omi orad kod Yesu. Haleluya. To mwacho niya, sama ne Bartimeo nikech gimoro ojoge, ing'e ni gima ojogo ng'ato janeno, en gima nyalo chuni ma kata churi midak go dhako nyalo ng'isi ni oyo nindi, tinyalo chung' nikech gino en gima ochuni. Apako Yesu simba. Gima ochuno ng'ato en kata ji ng'ise ni oyo, kanyo onge konyruok nyaminwa. Gino nyalo chuni nikech ang'o? In ema ing'e gima idwaro. Apako Yesu. Gima ochuno ng'ato anyalo pime kod wach moro ma be nie muma mar Elisha. Aparo ni Elisha sama ne Elija Ruoth Nyasaye ne dwa kawe to Elisha ne dwa mondo omi oyud teko mar Nyasaye. Sama ne Elisha ne dwa mondo omi oyud teko mar Jehova, ji ne nyalo kone weche mang'eny to ji ne nyalo kone noyo be ing'e ni jaduong'no ibiro kawo kuomi. To Elisha noramo ahinya kuom Nyasaye, kuom Elisha, kuom Elija. Wacho noyo ng'eyo to ang'eyo ni Elisha ibiro kawo, Elija ibiro kawo to mak mana ling'uru nikech ang'o? Elisha ne nitie target mane en kodo, ne nitie gima nodwaro nikech nong'eyo niya Elija kosedhi to nitie power mane Elija ne nigo. Koro power ni ere ng'ama biro dongo? Mano e gima ne chando Elisha kendo mano e gima ne Elisha ne dwaro kuom Elija. To kinda mane Elisha notimo, noyudo gima nodwaro nikech Elisha noko, Elija nokoni dakika mogik niya, kopo ni neno sama ikawa to gimoro amora midwaro biro timore. To mbele kanyo, winjane niya, Elisha nokoni Elija niya, gima Elija nokoni Elisha niya, gima ikwayo to tek. Haleluya. Ineno janeno, samoro wach minigo no tek, ji osewacho no tek, samoro wach mikaleno, ji osewacho no tek. Muma wacho niya, Elisha notimo atima kinda nyaka dakika mogik. Elija nokone, kopo ni ineno sama ibiro kawa, to gima idwaro biro timore. Haleluya. Mimomiyo kata sani janeno kod okinyi, Elisha wadog kuom Bartimeo Motimeo. Bartimeo Motimeo noramo ahinya e nyim Nyasaye ma kata nobedo ni niwacho ne ang'o to mano wach mane ok obadhe nikech joka ne nyalo dong'o wiye nikech anyuola mag Bartimeo ne faidika kuom chandruok mar Bartimeo. Haleluya. Nikech ing'e niya, aseneno pinywa mar Kenya ka. Kata kiwuotho e taonde madongo kaka pinywa ma Nairobi kae wapim kodo, nitiere jomoko moket e bath ndara ma tichgi en kwecho. To chutho chutho ibiro yudo niya, nitie joma faidika kuom kwecho mar jalni. Koro kopo ni jalni ochange bo kata ka ne en puth bochako wuotho to ng'e ni nitie gima ng'acha dhi lose me gima ne timre kod Bartimeo motimeo nikech nitie anyuola mane faidika kuom Bartimeo. Nitiere jomoko mane oketo Bartimeo kanyo koro ne chalo girgi mar ohala. Koro kane giwinjo ni jalni luongo Bartimeo luongo Yesu mondo mi okeche to nyaka ne gibed kod ich lit moro. Kendo ne nyaka giduong' wi Bartimeo ka gikone niya, ooyo igo koko, jalni ok nyal konyi. Be kata kaka ichalo ni Yesu ok nyal rado kodi. Apako Yesu Simba ja Nazareth. Omuga jal ma kodonjo to en ok oyiero. Kata obedo nyaminwa kata iwuotho duk e dala, kata nyo oseweyi, kata ji nyo oseyanyi, kata ji nyo osewachoni weche magalagala. To Yesu kodonjo, iwacho ni nochoko nyaka takataka, luonge apime kod tinga mar komeko mar nyororo. En ing'e ni kodonjo to onyalo choko nyaka takataka manie bath ndara, onyalo choko nyaka osike mane otamo jowang' ma kamuko. Yesu no e tingano nyalo golo. Emomiyo iluongo ni Yesu tinga komeko. En kodonjo. Apako Rabi Osana ja Nazareth. Muma wacho niya, Bartimeo nokok matek kowacho ni ooyo, wuod Jehova kecha. To Muma wacho ni seche mane okok kamano, nitie jok moko mane nyalo duong'e, mane nyalo duong'o wiye ka gikone niya, adwa wuoyi muofu janeno ma lolwe kod okinyi masani, kama ibetie ma iwinjano janeno, nitiere muofu, ing'e ni muofu en mudho. To nyiso niya, kama mudho osedonje, kanyo ler onge. Emomiyo kama muofu nitie, nyiso ni onge gima ber minyalo ne. Kama nitiere muofu mar wasigu ma kodonjo e dala, to onyalo dino wang' mon kata wang' chuo, be gik matimre e dalano jowoke manyalo neno ba koni to konyang' ang'o matimore. En ang'o? Chuny muofu maratego odonjo e dala. Omako mon kod chuo, omako nyithindo manyiri matindo manyoya kapon, kata kineno kaka giwuotho, kaka ineno kaka girwakore, ok ginyal neno nikech wasigu mar muofu osedonjo e ngimagi bodino wang'gi. Ok ginyal neno. Apako Yesu Simba ja Nazareth. Ing'e ni jal ma muofu mako gik mitimo ok inyal neno. Jok mane jok mani oko ema neno ni. Apako Yesu Rabi. Emomiyo sano ora kod mondo kod okinyi sani mondo awuo kodi mama. Emomiyo sano ora sani mondo mi awuo kodi owadwa. In minena no in ema wuoyo kodi. Nitiere wach moro ma nyisekale matek. Nitiere wach moro ma jogweng' nyosewuoye. In kata wachno nyo pok inene nikech ang'o? Wasigu mar muofu nyo odonjo e dala, nyo dino bo dino wang' jaduong', odhi bodino nyaka wang' dhako, odhi bodino nyaka wang' nyithindo, odhi bodino nyaka wang' yawuowi ma nyonyuol e dala. To Yesu kobiro ja Nazareth nomuga kod okinyi, momiyo oseora mondo mi anyisi niya, ni onyalo biro mondo mi oyaw wang'i, kata en wang' ma nyo din ka juoke, kata en wang' ma nyo lokne ndagla e dier dala. Ji nyo osewacho ni onge gima maber manyalo timore. To muga ja paradiso no kodonjo mama, kata sani in minena ni mawuoyo kodi. Haleluya. Apako sana ja Nazareth. Wadok kuom Bartimeo Motimeo. Muma wacho ni Bartimeo Motimeo nokok matek sama nowinjo umb Yesu ja Nazareth kakalo. Muma Muma wacho niya, nokok matek kowacho ni wuod Daudi kecha, okewo jo Yahudi kecha. Sama Muma Bartimeo ne kok kamano, mana gima anyisi motelo niya, nitie joma ne nyalo duong'o wiye nikech kanyo ne en kargi mar ohala, kendo kanyo ne en kargi mar loko. Ne nitie gik mabeyo mane ginwang'o kanyo. Nitiere faida mane ginwang'o kochopo godhiambo. Ka Bartimeo Motimeo osechoko, to nitiere gik mabeyo mane ginyalo dong'go. Ne ginyalo yiero node node e mosebet ni Bartimeo. Ne ginyalo dong'go to ne inyalo miye coins moko. Nikech ing'e ni jal ma muofu en jal mipidho apidha. Haleluya. Koro iwinjo Bartimeo nokok matek kowacho ni wuod Jehova kecha. Nokok akoka kamano. Nokok akoka kamano. Nikech nitie gima nodwaro. Muofu noromo chunye. Muofu noromo ngimane. Ing'e ni Bartimeo Motimeyono, en kata ka nipogo lope, ninyalo kone niya, modong' gi pier aora cha mari, en ne ok onyal ng'eyo. Kata ne mana kuma otimo kite, kata ne en kama ber ma ok nyal chiego cham. Bartimeo ne nyalo yie ayieya, nikech en ne ok ong'eyo, be ne ok onyal neno kama nomiyeno. Ing'e ni wasigu nyalo biro kata sani e dier dala moro, onyalo dino dalano matek ma kata gik maber ma ji nyalo kwano nyalo kosore e dala. Jok mani oko ema nyalo neno gik matimore. Emomiyo Bartimeo Motimeo sama ne muofu norome nokok matek kowacho ni wuod Jehova kecha. Haleluya! Kawuono dhako inyalo wacho ni Jehova mondo mi okechi. Obed wasigu mar chode modonjo ngimani. Otego matek en ma muofu. In ok inyal nene, ji ema neno. Oketi irwako sukade moko mok owinjore. Kata kiwuotho to be ok ine ni in duk. Be nikech mano gima ok inyal neno. Oketi iwuotho duk e dier ndara. Oketi iwuotho duk e dier odi. Mano gima ok inyal neno. Ji ma kikalo ji um, jomoko dino wangegi. Giwacho ni mano gima ok onego ane. In ok inyal neno nyathiwa. Mano en muofu mar dala. Orama rama kanyo kod timore. Ma kata tim gang'o ok inyal gole. Kata iwach gang'o ok inyal gole. Wach lewni minene irwakogo. Samoro wuonu nyose wuoye. Samoro minu nyose wuoye. Samoro lewni mirwakogo ema nyomi iring e dala. Nikech ang'o? Wuonu nyose tamore. Owacho ni anyango nyathina. Kama gi lewni midwa mondo mi irwaki. To dalana ka to onge kar dak. Mano wach ma nyosemiyo. Iring e dala ibiro e piny Nairobi. Kata kawuono kama idakieno be pod ionge kwe. To Yesu simba kobiro, mano muofu momaki dhako. Kata chwo minenogo, sama oketi muofuno, onyalo keti maber. Inyalo pango chwo e piny Nairobi ka, mineno anena no, sata sani midak go, wasigu ma muofu nyalo keti ma ok inyal nene, kata ok timo gik mabeyo, mago ok inyal neno. Rachne lilo e gik minyalo neno. To gima ok ing'eyo gokinyi ni mano muofu mar wasigu manyalo dino wang' dhako, onyalo dino wang' dichuo. Kata sani kod okinyi, donge ineno ka gimidakie? Apako Yesu Simba ja Nazareth. Apako Muga Komanda Ruodh ngima. Apako Nyasaye maduong' mar Andeti. Muma wacho ni Bartimeo Bartimeo nokok matek. Sama ne okok nyadidek, Yesu nowinje. Owinjo Bartimeo Bartimeo ka kok. Owacho noyo, mano ng'ama kokno? Jogo nong'ise niya, mano to mana muofu. En Bartimeo Bartimeo. Yesu nowachone niya, luonge mondo omi obi. Bartimeo nobedo jahaw. Sama ne Yesu noluonge, joka noum nono ka gikono oyo, Bartimeo jahaw. Jogo nokone, oyo Bartimeo, ijahaw gokinyi, jalo noluongi. Ing'e ne en gima tek, be joka ne ok par. Anyuola Bartimeo kata jopuonjre mane Yesu wuothogo ne ok ginyal paro ni Yesu nyalo luongo Bartimeo nikech ne gimako dhogi. E Muma ma somo wacho maler, kiwinjo kaka jogo wuoyo, dhogi nomoko nikech giwacho ni oh, Bartimeo Bartimeo jahawo. Jalo oluongi kod okinyi. Ijahawo Bartimeo Bartimeo. Jalo oluongi. Bartimeo wacho niya, sama noluong Bartimeo kamano, nokawo piendene, nobolo piny, nowuotho kochomo Yesu. Sama nochopo, Yesu muga nonene, iluongo ni tinga komeko, okew ji no endo, en ok odewo ng'ato. Kata ji nyoseweyi nyathiwa, kata gweng' nyoseng'udhi, kata jotich nyoseng'udhi, kata wuonu nyoseng'udhi, Yesu nonyalo luongi kod okinyi, oluongo Bartimeo, jal ma jahawi, jogweng' owuoro, jopuonjre mag Yesu nowuoro koneno sama noluong Bartimeo, giwacho ni oyo Bartimeo, ijahaw kod okinyi, iwinjo dhako minenani, ijahaw kod okinyi, Yesu nodwa luongi sani, ineno dichuo minenano, ijahawi kod okinyi, ere muofu manie dala, Yesu nodwa luongi sani, in ja dichuo minena mibet e kom, Yesu nodwa luongi sani, ijahawi kod okinyi, nikech ang'o? Ne gitimo appointment kod Yesu Simba osebiro odwa luongi gokinyi noluongo Bartimeo Bartimeo apako jakeukew Jayahudi apako Yesu komanda Lwanda apako komeko ja paradiso ang'eyo obiro biro kod teko ka dichuo kata dhako yie sani kod okinyi wacho niya an monego Yesu luonga kaka noluongo Bartimeo haleluya jogi nodhogi nomoko Sama ne gineno koluong Bartimeo Bartimeo, gikone ni Bartimeo jahawi. Jalo oluongi kod okinyi. Dhi adhiya Bartimeo. Bartimeo ofuolo pienene. Muma lero malong'o niya, owuotho kochomo Yesu, owuotho kochomo japaradiso, owuotho kochomo sana, owuotho kochomo simba, owuotho kochomo wuon ngima, owuotho kochomo wuon teko. Ayaye Bartimeo dhi. Sama nochopo ir Yesu, Yesu nonene. A Yesu noywage koni Bartimeo niya, idwa mondo mi atimni ang'o? Bartimeo nochomo wach achiel kende, gima chande ok obar acham, be ok obar achwich, be ok onomnika, be ok openjore, be ok oparo. Jomoko samoro paro, biwinj ka wach mane idwaro, ipo kolalni nono. Bartimeo ok oparo. Mano nyiso niya, muofno norome, oromo Bartimeo gokinyi, odhi ir Yesu simba, japuonj openje, oyo Bartimeo, idwa natimni ang'o? Bartimeo nokone, oher japuonj, adwa mondo nen kendo. Mano kende e wach mane Bartimeo nodwaro. Kawuono dhako, Yesu oseluongi. Kawuono dichuo, Yesu oseluongi. Ere wach mineno midwa pimo ni Jehova? Ere wach mineno midwa pimo ni simba? Ere wach mineno midwa pimo ni tinga? Ere wach mineno midwa pimo ni Jakeo Jesse? Yesu nokoluongi, inyalo bedo kod wach. Yesu nokoluongi kod okinyi masani, inyalo bedo kod wach. Janeno malolwe, ere wach mineno? Madwa pimo ni Yesu oseluongi kod okinyi, osechiewi e nindo mondo mi ichik iti ni gima odwa wacho. Apako sana, apako rabi. Muma wacho niya, muofu minenono en e ler, to ka ler onge, nyiso ni mudho. Kama mudho nitie, onge gima ber manyalo timore. Apako sana Simba, apako Yesu ja Nazareth, apako Yesu Simba. Janeno mar Lolwe TV, ere wach mineno kod okinyi midwa chomo kod Yesu? Nikech nyise dak e mudho mandiwa, nyise dak kuonde matek, nyise dak e mudho. Kata ka iwuotho nyathiwa, iwuotho kine mudho. Kata ka nitiyo, nitiyo kine mudho. Kata ka ni kama nidakie, nokendi kine mudho. Onge gima ber manye inyalo neno, onge gima ber manye inyalo wuoye, onge gima ber ma ji nyalo neno kuomi. Ichal kod Bartimeo ma od Timeo nendo. Muma wacho niya, neno na jal mane obedo e bath ndara kanyo, jok mane kalo ne nyalo witone gimoro, to onge gima ber mane nyalo gen kuom Bartimeo ma Timeo. Sama iwinja dhako, kamine nitiere no, onge gima ber manyuola nyalo geno kuomi. Iwinjo dichuo, kamine ni bedeno, onge gima ber minyalo geno kuomi. Iwinjo nyamera, sama nyi tedo maber, nyi yudo dichuo, iwacho ni wang'ne to nyaka udag kod kwe, ni utimo arus maber. Kata kamano, jachien muofu nodonjo e dala. Kata kamano, jachien muofu nodonjo e keny maru. Kata kamano, jachien muofu notamore. Apako sana, inyalo tiyo dichuo, ok inyal neno faida mar gik mitimo. Nikech ang'o? Nitie jomoko mane ofaidika kuom tiji mitiyo. Nitie jomoko mane ofaidika kuom dak marino. Kata kokethore, nitie jomoko mane ofaidika. Apako sana Simba ja Nazareth, ajabu ruodh ngima, en kobiro e dala kata sani dichuo onyalo luongi, kata piny oweyi, ji nyok osekwani, kata samoro anyuola midakie nyoseweyi, samoro dichuo midakgo nyoseweyi dhako. Yesu Simba ja Nazareth nyalo luongi. Apako rabi, apako sana japaradisono obiro lor kod teko. Ere dichuo moro mawinjo niya, adwaro Yesu? Kiluongo ji komanda kawuono, an madwa miluonga. Iwinjo mama, kamibet minenano, Yesu dwa luongi sani kod okinyi. Apako Simba ja Nazareth no, en kodonjo onyalo wilo mpango kata sani. Ere wach mineno? Muma wacho niya, kigafla nono oluongo Bartimeo, mondo Timeo okone ni oyo Bartimeo, ang'o midwaro? Kata sani ang'o midwaro? Yesu penjo, ang'o midwaro? Yesu penjo, ang'o midwaro? Sani kod okinyi, jogo osebiro, the paradiso, osana no, oselor, kod teko mar musalaba. Kata sani, isekalo e chandruok, akoni niya, biro rumo sani, nying Yesu Simba, akoni niya, isekalo e chandruok, kata sani mama, biro rumo sani, wach mineno matek no, Muma wacho niya, kisomo, Muma wacho niya, e Jeremaya, 33, matindo adek, Muma lero niya, in Jeremaya, luonga sani, biro wacho ni weche madongo mago mok ing'eyo. Ere dhako, ere dichuo, ere rawera madwa luongo Simba, ere dichuo madwa luongo Jehova sani kod okinyi, ere ng'ato madwa luongo Simba? Awinjo teko mar musalaba, awinjo teko mar Kalvari, awinjo teko mar tinga komeko. Ajabu noendo, nyakwar Jesse obiro kod teko. Ere jolweny, waa malo sani, wadwa lamo Simba. Awinjo dhako moro, aneno dhako moro, uluongo Jehova. Awinjo dhako moro, Ayubu uko, amalo ratego, wadwa lamo Simba. Bishop Leonard mondo dongo, ere ijatenda, Simba oselor sani. Awinjo Jehova no, obiro kode teko. Nicholas Nyandiga, ere i baba, wadwa lamo Simba. Jehova no osebiro, odwa luongo dichuo, odwa luongo dhako, odwa luongo ng'ato. Wuod Kabonyo od Juma, amalo ratego, wadwa luongo Jehova sani kod okinyi. Aneno dhakone, aneno dhakone ma Jehova dwa luongo. Piny nyoseweye e dala moaye, piny nyoseweye e keny mare. Iwinjo mama, in ema wuoyo kodi. Iwinjo dichuo, in ema wuoyo kodi. Wach ma nyineno no, ma ok nyalore no, sani Yesu biro luongi, biro nyalore. Obed muofu eminene dala, biro nyalore. Obed dhier eminene dala, biro nyalore. E nying Yesu Simba. Owacho ni Jeremaya, in iluonga Jeremaya, abiro wacho ni weche madongo mago mopondo mok ing'eyo. Ere ng'ato? Ere ng'ato sani? Ere ng'ato? Ere dichuo? Iwinjo baba? Mula mula TV no. Wadwa lamo kodi Jehova. Iwinjo mama? Mula mula TV no. Muofu mineno no manie dalano biro wuok sani e nying Yesu ja Nazareth. Mula mula TV no. Kinyalo go chongi piny to gago ya janeno. Wadwa lamo kodi Jehova. Ineno dhako ni Jehova. Ineno dhako ni japuonj. Ma mul dhako mamulo TV ni. Mule Nyasaye maduong'. Nitiere muofu mar rundo rok Jehova. Mar rwakruok ka malaya. Jehova Nyasaye mar ndete. Asekawo dhako ratego. Asekawo mama ni Jehova. Mumulo TV mogo chonge pinyni. Ruoth asekawe sani. Asekete lweti. Yor teko mar malaika mag polo Jehova sani kod okinyi Nyasaye loch maduong' maratego obed e dak mosekethore nikech muofu ratego asekawo dhakoni asekawo dichuogni ruoth momulo TV ni asekete e lweti Nyasaye an e malo ber mondo mi pechre iluonge Nyasaye kaka niluongo Bartimeo mondo itimeo ratego ume Nyasaye mondo mar ndete mondo mi one ni Jehova asekawe akete e lweti ruoth mule nyasaye kaka omulo tv no ratego mule amula kamano mondo mar ndete mule nyasaye mondo mar kedo mondo omi onen nyasaye maduong' jehova mondo mar ndete iumna studio mar lolwe nyasaye mondo mar nyalo iket obed international mondo jogi nyasaye okonyre kokalo kuome iumna wuora nyasaye maduong' e peter chieng' mana apostol mara ka nitiere e piny umoja ruoth ichielne kod okinyi aketo Leonard Bishop mondo odongo e lweti Nyasaye maduong' mar ndete iumna dichuogro Nyasaye ka nitiere e piny kibira ratego joga to moloyo Nyasaye maduong' kod sani akawo Elija mondo odongo nyakwar nyaga Nyasaye aketo e lweti sani tenyo timne operation e piny mar St Mary iparna orano ratego iumna go ruoth mar nyalo we mondo mi teko kod nyalo japuonj mar ndete Jehova Iumno osiepna Mathius mano waga ka nitiere chap kod e piny Dandora. Ruoth ichielnago Nyasaye mondo mar ndete. Iumno osiepna William Oteng ka nitiere piny Kibera Jehova kod Zainabu ma jaode. Mondo mi gineni loch mar nyalo. Iumna George Maudu Yoma Nyasaye. Iumna Musa Maudu Kano. Jehova ium gi Nyasaye maduong'. Gine loch kod nyalo. Injili mar Nyasaye mondo mi omul chunygi okinyi masani Jehova. Ago erokamano Nyasaye mondo mar ndete. Iumna dhako Nyasaye mondo morita marwa kananga kabiro ka. Josephine Manyara Sumbi iumnago Nyasaye maduong' mar nyalo mondo mi one loch kod teko. Japuonj alamo kageno ni biro timo to mano happy Yesu Ruodhwa. Amen. Agone Nyasaye erokamano janeno mar Lolwe TV sani kod okinyi e Ruoth mondo mi obed jaka korwa. An mana awuoyo kodi iluonga ni Pastor Benedict Oganyo e awuod Ugenya e, kamoro ni Ugunja e gweng' miluongo ni Hawuoto, awuod mama e, Mary Awino gi jaduong' Peter Oganyo. Kanyo ema onyuola. Nyasaye notimona warruok mar chuny. E, alemo e kanisa mar Holy Home Church of Christ motelni kod wuora Apostle Peter Chienga kod Bishop Leonard Odongo. An japasta e kanisa ma Dandora. Dandora kanyo kichopo e, Joy Villa e, Phase 5 Joy Villa stage to gochna eh, we manya manyuol eh, atimo mos ahinya ni joma nomanya manyuol eh, last eh, Tuesday eh, go namba na nikech eh, an kod shughuli mang'eny eh, abe an kod tija matiyo koro samoro inyalo biro aonge od lamo eh, a, eh, walamo e kanisa Koro eh, manya go namba, we biro manya manyuol, joma nomanya manyuol, eh, atimo mos ahinya eh, manya go namba na, kisego namba na abiro nyisi kama entie mondo mi warad kodi. Eh, ka kamano, Nyasaye mondo mi ogwedhna janeno tete tete mag Lolwe TV. Ung'eny ma ok anyal kwanou, ung'eny ahinya. Moloyo to jo Kisumo. Jo Kisumo neno Lolwe TV kabisa. Nyasaye mondo mi ogwedhwa ahinya jo, jo Kisumo. Abiro Kisumo very soon, wabiro rado. Ka kamano, Nyasaye mondo omi ogwedhna dhako Josephine Manyara Sumbi, oumna William Oteng, oumna George, oumna Musa. Ruoth mondo omi obed kodu mondo wane ng'wono mar Nyasaye. Nambana mar simu, ami nambana ka in kod wach gochna eh, janeno mar Lulu nyicha wacho niya ung'eny mok anyal gonu sim we flash simu ket credit mondo igona sim ok digona sim i flash na mondo alam ni Nyasaye go sim mondo wayud tie wach ok anyal lamo ni Nyasaye kapok ang'e kama problem nitie koro ket credit moromo to mondo igona sim Bang'e kisegona sim to wabiro wuoyo kodi kendo wabiro timoni eh, abiro timoni counseling ka wanyalo rado wabiro rado. Namba na mar simu en 0711 79 50 46. Mar Airtel en 07 35 43 67 66 be oringo piny kanyo. Nyasaye mondo omi oumnau, Nyasaye mondo omi ogwedhna ahinya. Wuod Nyakach ma wiye ok nyal wilgo, mano iluongo ni Josephat wuod Nyakach, mano ja kamera mar Lolwe TV. Ruoth mondo oumnai wuod Nyakach, wane ng'wono mar Nyasaye ka Jehova ochako oloso odiechieng' mar tich ariyo, wanaradi. Nyasaye mondo omi oumu ahinya. Ruoth nyoseyawo yo, nyowasedok e kanisa. Wadaruru kanise to warit mana chik sirikal. Aonge manyalo medo. Nyasaye mondo omi ogwedhnwa ahinya. Nyasaye mondo omi oumna Lolwe TV mondo wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Shalom. Olimo ya osiepa yugo.